Olimo ya osiepa yugo ine milimo ya wendo Lazaro Jalimbe Waningima Wanimwandu Ine mamidu. Ni janeno mar Lulu TV. Chunya ogo Nyasaye erokamano moloso thuolo mondo wachak warad kodi kod okinyi majaber machal kod ma. Ok en nikech riekowa kata teko kata sombwa mondo mi wayudre ka wangima sani kod okinyi. To en ng'uono ma Nyasaye otimonwa kuom hera mane oherowago kothonwa e msalaba mondo mi wayudre sani kod okinyi. Eh, ago erokamano ni studio mar Lolwe kuom miya thuolo mondo mi achak awuo kodi in mibet minenano. Nitie wach ma Nyasaye oora kodo sani kod okinyi mondo mi wagoye mbaka matin kapok iwuok idhi kari mar tich kata kari mar ohala. We mondo mi asom muma ma Nyasaye osemiya sani ka in kod mari to al mondo mi wasom kodi. E, adhi somo muma mantiere Luka e, ariyo matindo prang'wen gachiel. Som koda janeno. Muma no wacho niya, higa ka higa jonyuol Yesu ne dhi Jerusalem e sawo mar Pasaka. Kane Yesu odoko jahigni 12, ne gidhi giduto e sawono, kaka ne gijatimo. To kane sawo oserumo, ne gichako wuoth mondo gidog dala. Nyathi ma Yesu to nodong' Jerusalem, ka jonywolne kia. Ne giwuotho kuom odiechieng' achiel ka gigalo ni en, en, en e oganda. Eka ne gichako manye kuom wedegi kod osiepegi, to ne ok giyude. Omiyo ne gidok manye Jerusalem. Bang' ndalo adek ne ginwang'e e hekalu kobet e dier jopuonjre jo-Yahudi, kowinjo puonjgi kendo openjogi weche kendo openjogi weche. Ji duto mane owinjo wechene ne hum nono kuom rieko kod, kod dwokone. Jonywolne nowuoro konene, mi min mare nopenjo niya, Nyathina, marang'o itimonwa kama? Itimonwa kamano? Wasebet ka wadwari gi wuoru kwaparo ahinya. To Yesu nodwokogi niya, Ere gimomiyo ne udwara? Donge ne ung'eyo ni onego abed e od Wuora? To ne ok giwinjo tiend gima ne owachonigi. Eka noa kodgi mi gidok Nazareth, kendo ne odak kodgi kuno, komiyogi luor. To min mare nokone gik moko duto mosetimore e chunye. Som koda Johana 6 matindo 22 mawacho niya, kinyne oganda maduong' kinyne oganda maduong' no, odo, mane odong' loka machielo noparo niya achiel e, e, noparo ni yie achiel kende ema ne ni kanyo kendo ne ging'eyo ni Yesu ne ok oidho e yie e yieno e yieno kod jopuonjrene, to jopuonjrene nodhi mana kendgi. To yiedhi moko moa, eh, moa Tebra nobiro mogowo machiegni gi kama ne ji ochomoe, ocha, ochame makati mane Yesu ogwedho. Omiyo kane ji oneno ni Yesu onge kanyo, kendo ni jopuonjrene bende onge, ne gidhi, ne giidho yiedhigo mi gidhi Kapernaum manyo Yesu. Janeno mar Lolwe TV, we walam kod Nyasaye kuom wach ma Ruoth osemiya sani kod okinyi. Wach madhi wuoye en manyo Yesu ja Nazareth. Eh, kul wiyi mondo walam kodi Jehova. Wuonwa kendo Nyasachwa, Iwinjori Nyasaye maduong' modak apande polo malo. Ruoth erokamano kuom miya thuolo mondo mi awuo kod mon kod chwo kaachiel kod jodongo miseketo piny. Jehova ne dhakoni osewe dhi ohande, osewe mondo tije mondo mi ochik ite kaka idhi wuoyo. Ruoth Nyasaye maduong' akete e lweti Jehova. Or Roho Maler mondo mi otel e nyimwa Nyasaye maduong' mar ndete. Wane loch kod nyalo Jehova. Wach madhi wuoyo Nyasaye en manyi ratego nikech ji osewuotho ka onge kodi Nyasaye. Ji osewuotho ka gin kod parogi to Nyasaye to gisewe chien. Ruoth wadwa mondo wamanyi sani kod okinyi. Ne dhako mosewe tije mondo mi obed piny ong'e yo monyalo manyigo. Jehova amalo mondo ioro maler to moloyo Nyasaye maduong' ioro maler kuoma mondo mi otel kawuoyo kod ogandani. Alamo kageno ni ibiro timo to mane happy Yesu Ruodhwa. Amen. Eh, janeno mar Lolo TV, awacho ni ago Nyasaye erokamano. An madwa wuoyo kodi sani kod okinyi, giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya, Ugunja, gweng' moro miluongo ni Hawuoto, but Mndao Primary School kanyo. Ema onyuola awuod eh, jaduong' Peter Oganyo gi mama Mary Awino Oganyo. Eh, mago e jonyuolna monyuola. Molo mago, ajaneno kuom Yesu Kristo, no owaro to chango to pong'o gi teko mar maler. Alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora maluor ahinya Apostle Peter Chienga mano wuod Homa Bay Kagan Onanda Center kaachiel kod Bishop Leonard Odongo mano wuod gi Makala Kaudha. Nyasaye mondo mi ogwedhnu jotenda. Nyasaye mondo mi ogwedhi dhako kibedo piny mondo mi wapuonjre kuom wach Nyasaye. Eh, asomo muma mondiki e wach madhi wuoye sani kod okinyi. Wach masomo nitiere muma mar Luka E, chunya winjo nago kodi mbaka mos janeno mar Lolwe TV to bang'e to an walam kodi Nyasaye ka Jehova obedo jaka korwa mondo mi wawuo kode sani kod okinyi. Wach masomo nitiere Luka ariyo matindo 41. Kanyo ema bite adwa wuoye matin janeno to wabiro gowo kodi e Johana masomo 6 matindo 22 kanyo ema nwalam kodi Jehova ka Ruoth oyie bobedo jaka korwa. E, wach masomo nitiere Luka kanyo. Wach nowacho ni, ni kinde moko jonyuol Yesu ne jadhiga mondo omi otim sawo mar Ruoth Nyasaye. Apako Yesu simba. To Muma wacho ne gijadhiga e hekalu Jerusalem. Winja kanyo maber. Ne gijadhiga e hekalu Jerusalem. To Muma ni kaka some to ng'isa ni Yesu to ne pod kidhiga. To Muma wacho ni ka nochopo jahigni 12 to ne gidhi kode. Apako Rabi. Muma wacho ne gidhi kod Yesu. To sherehe notimi ma gik moko kendo Muma wacho ni ji ne ng'eny ahinya. Kendo sherehe ka notime to ji nobiro mopong' kabisa kendo min Yesu kaachiel gi wuon Yesu Joseph kod Maria be ji nodhi e sawoni. To macho ne gijadhiga pile pile higa ka higa ne gijadhiga. Apako sana. To kaka wuoth rabora kane sawo osetimi kendo oganda maduong' nowuok kanyo. Sama sawo noserumo, ji kare ka ng'ato ka ng'ato ne dok kama noaye. To Josef kaachiel kod Maria kod grup maduong' mane gin-go ne gidok e piny Nazareth kama ne giaye. To kaka wuoth rabora, to ji be ng'eny ahinya. To Maria kaachiel kod Josef ma jaode gifwenyo ka gisewuotho odiechieng' achiel. To eka pachgi obiro ni to nyathiwa ma Yesu to ni kanye? Nikech Muma wacho ni ogandano ne duong' ahinya. Nikech Yesu be ka nochopo higni 12, Maria kaachiel kod Josef ne nene ka ng'at ma koro osebedo maduong'. Koro sama ne en kod nyithindo moko, ne giwuothogo. To kaka ji be jago mbaka ka ji oa e sherehe moro amora. Aparo ni ka tin ing'eyo sama ji oa e sherehe, ji jogo mbaka kaka sherehe nodhi. Gik ma gineno maricho kod mabeyo. Ji nyalo go mbaka. To pacha ng'isa ni wi mbaka ka samoro nodhi gi pach Maria bopo kolal kode. Kaachiel kod Josef ma wuon Yesu bende. Bok giparo ni to nyathiwa to ni kanye. Apako Yesu simba. To kane gisewuotho odiechieng' achiel, to eka Maria oparo nyathine. Owinjo ka gimoro wuoyo kode ni nyathina to onge iwa ka. To sama noparo mano to gigo about turn. Kaachiel kod Josef ma jaode. To gichako manyo nyathigi ma Yesu. Wacho ne gimanye ei oganda. Ne gimanye ei wede kod osiepe ma ne gin go. Kuom ndalo adek kane gimanyo sana nyarombo. Apako rabi. Koro ne giwuotho kamano ka gimanye. To male kata kamano to ne ok giyude kuom wede kata osiepe. Apako Yesu. Ji osewuotho to we Yesu chien. Ji osetimo shughuli ka wigi to wil kod Yesu. Ji osedonjo e weche moko kaka oparo ni kiny nobed nade, bo wiye owil kod Yesu mane oware. Nitiere jomoko mon kod chwo manyo odonjo e warruok. Samo nitie dhako moro manyo odonjo e warruok ka jochiende osechamo ngimane bodong' choke lilo. Tema nopo korado kod Yesu simba ja Nazareth. Samoro mama joyalo ne kala kala ka in e osiptal otwe kitanda mar midekre. Tema nipo kirado kod Yesu simba. To sama nirado kod Yesu kata teko manyono piny niongego. To nipo kirado kod ja Nazareth. To kaka Yesu be jal ma komako ng'ato to nyaka hono timre. En Yesu ma komako dhako to nyaka kiny neno dong' ka dhako timo. En Yesu ma kata nyise dong' choke nyathiwa to komaki to nyalo keto ring'o e dendi kuonde ma joring'o onge. Ni jok mane wuoyo mane oseng'ado ni bura. Osiepne nyalo um nono ka ginene ka gikalo gocho to dhako ni odhi kajuoga mane? Kose dhako ni nyochiedhi e osiptal mane? Mano ne yudo jawar kendo ne iwuotho kode. To bang'e ka Yesu noduoko ring'o mama bukoro dendi koro nopichni kitenge nyalo romi kata kiwuotho e dala. To nyi winyo owil kod Yesu jal mane oduoko ring'o e dendi. Winyo owil mama bukoro wacho ni ok chalni ka gimoro. Mano gima notimore. Nitiere chuo kata manitiere piny Nairobi kata kapango kamoro amora. Sama ne chuo manoa e gunda mar dhier ma jochiende nogo e kambi mopiel en gima ber manyalo ai onge. To chieng' moro dipo kiwuotho birado koro sana ja Nazareth. Iluongo ni jago wuon mwandu. Yesu nyochako gwedhi biya malo kata jal mane piny ok nyal ng'iyo. Samoro dala mane onyuolie nonyuoli kanyo minu notho wuonu notho nyi dong' misumba. Samo jonyuol notho to be nyi dong' kich e dala. Kata pesa ma nyi somgo nyonge lewni ma nyi bawo tiwuotho kod e kor gweng'. To nyi pok irado kod Yesu simba ka joyalo yalo. Nyasaye nyo timo ni hono. Ajabu nyo kelo mwandu ma nyo onge. Yesu nyo kelo gari ma nyo onge. Kawuono we nyo wil kod osiepna. Sama yako nyo mwandu nyo biro. Inyalo riembo gari adhi pake dho kanisa. Mano sama nye pod en gari achiel moro ma second hand mane inyiew e garage. Ah, ruoth nyomedo ting'i malo. Jipo ka koro inyalo nyalo dhi Mombasa e port bi om gari. Inyalo ringo kod number plate manyien. Ah, osiepne jogi bedo ariyo geche kod adek. Winyo winj ni kanisa onge kar parking. Sani kama ne gari odhak e kanisa to gari ba ipak e dho club. Tiende ni winyo wil kod Yesu. Jal ma nomiyo gigi nobeti osiepna. Kata kamano mwandu nyorere. Nikech nyok ing'eyo jal ma nomiyo gigo biro. Kata obed dhako mane luwo higni 12. Osiepna ji nyocha nyofundo ni nyaka lewni. Jofundi bag mowitni e dhoot. Nyaka wuon odu nyokoni ndalowa go ok wadwar lor. Dhakono samoro nyodonjo nyim Nyasaye kod pi wang'e. Oywak kowacho ni Yesu war chunya. Kata kamano Nyasaye nyogwedho nyokelo nyathi. Sani nyathi nyonyalo ringo dala dhakono wiye wil kod Nyasaye. Sani koro wiye odich kod chama. Ochopo Jumapil onego odhi ogo Nyasaye erokamano. Dhakono wiye nyowil oneno ka wuone ne sekretari mar chama. Ochopo tich adek mine dhi e chokruok. En e jakom maendeleo mar chama. Tiende ni wiye nyowil kod gik ma Nyasaye nyotimo. Momiyo kawuono Nyasaye ora mondo akoni niya, wadwa mondo wamany Nyasaye kama nodong'ie. Josef kod Maria ji ofwenyo ni Yesu odong' e piny Nazareth, e piny Jerusalem. Ne gigo about town ba gidhi nyaka Jerusalem. Muma lero sama ne gichopo bang' ndalo adek ka gimanyi. Muma lero sama ne gichopo Jerusalem, ne giyudo Yesu kobet e hekalu kod jopuonjre mag jo-Yahudi. Sama jopuonjre mag jo-Yahudi ne puonjore, To Muma wasomo lero niya, Yesu be nobedo e diergi kanyo. To sama jogi ne puonjore, to Yesu be ne penjo weche moko. To dwoko mag jogi be ne en go. Jo-Yahudi nohum nono ka gipenjore ni ma to nyathi mane? Apako Yesu simba. To Josef kod Maria nobiro. Muma lero ni sama ne gidonjo, ne giyudo Yesu kobedo piny kod jok madongo mohewe. Apako sana simba. Iwinja dhako? Donge jin ng'at ma nyonge e dala? Nikech nyisewe Yesu chien. Nitiere jomoko mane wuotho duk. Kata nanga mane onge. Samoro Yesu nowari nyathiwa. Ka nanga mane iwuothogo. Sama en nanga long achiel kende. To kelo to en kod agoro. Tiende no bawe gaina gaina mar kala. To ka Nyasaye nokelo nanga. Yaye simba to ber manade. Sana nyalo duoko geno kama geno onge. To jal moduokni geno ema wiye nyalo wil kod Yesu. Ere jal mawinjo niya, kata ka wuotho e wachni, Yesu to nya weyo. Kata ka dhi e wachni, Yesu to nya weyo. Maria nofwenyo kata ka wuotho achomo dalawa e piny Nazareth, nyathina onge iye ka, nyathina onge dier jogi. Nochuno mondo gigamba otan mondo gidog e piny Nazareth, mondo mi gidog e piny Jerusalem kama Yosana nodong'ie. Kawuono ma mineno donge nyi chako ohala seche ma nyowari joyalo nyolamo mowacho ni mama waselame wachni ohala nyodhi maber Kawuono miwinja wuoni kata ka nyitimo ohala samoro nyiloko mitumba nyidhi waro bel achiel kikomba sama joyalo nolamo Nyasaye nyotimo ng'uono kawuono inyalo omo inyalo omo mitumba kigolo e piny Dubai ndege biro kod nyingi sama wuoyo ni kontena nyalo lor e port ma Mombasa kod nyingi mama tapenje niya donge wi nyowil kod jal ma nyokelo mwandu donge wi nyowil kod Yesu ma nyomiyo gigo bet nikech koro kawuono nyiseyudo nying apako Yesu simba ere kama Yesu nyodong'ie Donge inyalo manyo? Kata ka wasigu nyodonjo, nyo giluwo kanye? Donge Yesu chiel machielowa? To ka Yesu nyoa, donge dala nyodong' tangla? Wasigu nyopo ok odonjo. Nyalo wacho noyo, asefwenyo ni Yesu nodong'. Tuo mobiro apoya, Asefwenyo ni Yesu nodong'. Kata en dhier mobiro apoya. Asefwenyo ni Yesu nodong'. Kata en tuo mobiro. Asefwenyo ni Yesu nodong'. Nitie joma nowar. Kata kamano kawuono ne gise Dwok chien. Ang'o maduokogi chien? Yesu nyodong'. Ji tidhi adhiya. Nano wala ndada ng'ane. Ji tidhi adhiya. Kod pako Yesu. Koromo kod jal moro. Ki. Akoni niya. Yesu mipakono. Be in kode. To mari nodong' kanye? Nikech Maria gi Josef to ofwenyo ni Yesu odong' e piny Jerusalem. To in many sani niya, Yesu nodong' kanye? Pako Yesu simba. Iwinjo siana mathoth mondo waga. Inyalo manyo noyo. Yesu nodong' kanye? Kata kidier oda, Yesu nodong' kanye? Kata kitija, Yesu nodong' kanye? Iwinjo mama Josephine? Mano mama kanisana. Inyalo penjori niya, Yesu nodong' kanye? Kata kadhi, Yesu nodong' kanye? Adwa mondo mi adog, mondo mi achak amanye. Kata ka nodong' e weche maricho mane otimore e gundawa, tabiro dhi mondo amanye. Maria gi Josef ji odok mondo omany Yesu. Apako Rabi Hosana ja Nazareth. Iwinjo mama kata sani? Iwinja kata sani? Inyalo dok mondo mi imany Yesu. Iwinjo Lavenda nyar chief? Inyalo dok kata gin jochiende mag gunda mane Yesu odongo e piny Awendo. Inyalo dok Nyamigosi, inyalo dok piny Awendo. Ipenjri to Yesu nodong' kanye? Kata ka ngimana, Yesu nodong' kanye? Pako Yesu simba, apako Rabi Hosana. Wadwa lamo kodi Jehova, wawemo masomo mar ariyo mondo walam kodi simba. Wadwa manyo kama nodong'ie. Muma wacho ni chieng' moro achiel oganda maduong' nofwenyo ni Yesu ja Nazareth odong' loka machielo. Ne gifwenyo niya, kata wang'ado aora, Yesu odong' loka machielo. Muma wacho niya, ne giidho yie, to yie mane giidho nogowo e dho nam. Sama ne gilor, Yesu ne onge kanyo. Yiedhe machielo ochako biro, ogowo e dho nam. Jogi ofwenyo Yesu onge ka. Giwuoyo kendgi, giwacho noyo, dwadhi nadi? To Yesu wawe chien. Dwadhi nadi? To Yesu dong' Kapernaum. Muma lero niya, ne gigo mbaka. Muma lero niya, ne gigo mbaka ba giwacho, wadok Kapernaum. Yiedho noloki, yiedho go about yiedho dok Kapernaum, kama Yesu gi jopuonjrene nodong'ie. Iwinjo dhako nyalo wacho niya, wasigu mar lor ne kini dalawa, wasigu mar dhier ne kini dalawa, wasigu mar koso dichuo ne kini dalawa. Kawuono adwa manyo kama Yesu nodong'ie mondo mi odhi koda, mondo mi ochom oda. Ere kama Yesu nodong'ie dalau kanyo? Ere kama Yesu nodong'ie nyathiwa? Richo mane itimo, Yesu nolonyore bodong' kanyo. Idhi adhiya kaka in, to simba ja Nazareth, jal ma wuoyo kuome, en to nodong'. Kata sani nyathiwa, ere kama iwinjo mosana nodong'ie? Yesu jopuonjre owacho, oganda maduong' okoniya, wasegowo e dho nam, wasegowo. Mano yie mokwongo. Sama yiedhno nodonjo, gifwenyo ni Yesu onge ka. Yidhe machielo ochako biro, ging'iyo mago, giyudo ka Yesu onge. Jogi oramo niya, ok bi nyalore, wuodhni wachungo, yiedhe go about turn, wadok Kapernaum kama Yesu odong'ie, wadhi manye. Iwinjo dhako, awinjo teko, sedonjo e studio ka, Simba wuoyo koda, jabu kona niya, nitiere dhako mosefwenyo ni Yesu nodong' samoro nyathiwa nyibiro kapango Yesu nodong' dala samoro wadwa ni kendo nyathiwa Yesu nodong' Sama nutimo arus, nusherekea, Yesu nodong' e hema kama nutime arus. Yesu ne ok odhi kodu nyaka e ot kama udakie. Mama, sama nichako ohala, sama niwuok e odi, iting'o pesa mari, ichomo kari mar wero, Yesu ne ok odhi kodi. Jalo nodong'. Kawuono nyathiwa, kata nyipako simba, richo mane itimo, Yesu nosedong'. Idong' adong'a kanyo. Nyinge matindo odong'. Inyalo luongi bishop, inyalo luongi reverend, inyalo luongi nying moro amora, inyalo luongi pastor. To kata kamano, nyinge ma nyodong', Yesu nyosedhi. Ere kama nwaweye? Wadwa mondo odhi wamanye. Iwinjo dhako? Yesu sora. Wadwa manye sani. Kata nodong' e piny Jerusalem kama nodong'ie Josef kaachiel kod Maria. Roho ng'isa niya, wadwa dhi manye. Ere dhako mawinjo niya, jayalo kidhi manye, adwa mondo mi idhi koda. Awinjo simba nong'isa niya, nitiere dhako moro ma Yesu nodong'ne kata noware, nyosegore piny, nyosewae warruok. Chieng' moro nawinjo dhako moro kawuoyo e piny Dandora kowacho niya, adwa we warruok nikech pok aneno ohala ma warruogni miya. Ohala to nitie, to gimomiyo pok iyudo, Yesu nodong' onge kodi. Apako sana Rabi. Be iwinjo nyathiwa? Be iwinjo wadwa? Awinjo teko mar polo. Ere dichwo kata dhako mawinjo ni wadwa manyo Yesu? Ere bishop Leonard Modongo? Jatenda wadwa manye sani. Reverend Ayubu Ouko. Wadwa manyo Yesu kama nodong'ie. Kata nodong' e Jerusalem. Kata nodong' Kapernaum. Wadwa dhi manye sani. Kod dhako moro moyie. Ero osiepna mathus mondo waga. Wadwa dhi manyo Yesu. Wadwa dhi manye sani. Ere jalo odo nditi. Wadwa dhi manye sani. Awinjo Yesu no endo. Osea malo sani. Ere jalo sani wadwa dhi manyo Yesu simba. Ere dhako mawinjo niya, jalo kidhi manye timanye koda. Awinjo nade gi gaga chonge piny. Kinyalo mulo TV no timula mula. Wadwa lamo kodi java sani. Wadwa dhi manyo Yesu kama noaye. Kata juoke nokawe. Bodhi bopande e pien nam kawuono. Wadwa dhi manye kodi dhako. Gaga chonge piny kinyalo goyo. Mondo walam kodi Jehova sani. Gaga mulo mulo TV no kinyalo mulo. Wuonwa kendo Nyasachwa. Asegoni erokamano Jehova. Ne dhako mane idong' ni Nyasaye. Ne dichwo mane ok odhi kodi Nyasaye. Jehova osego chonge piny. Ruoth osemulo TV. Nyasaye osebedo e kom. Jehova wuo kodi chunye mondo mi duog ratego. Ode Nyasaye mondo mar ndete. Jehova pare jarabi. Ipar mon gi teratego. Ipar chwo gi terabi. Aseka joma lolwe. Aketi lweti Nyasaye. Sitafte mag lolwe ratego. Aseka waketi lweti. An gi malo Jehova. Nyasaye pandgi. Nyasaye mondo mar ndete. We wane loch kod nyalo. Asekawo jotenda. Peter mondo chika kod Bishop Leno mondo dongo. Asekawo kanisa mar Holy Home. Asa hol Nyasaye. Asekete lweti. Wane loch kod nyalo. Joma kibedo jaka korwa. Alam kaka ne biro timo. To mani happy news okruodha. Amen. E, ne janeno mar Luo TV. E, ago Nyasaye erokamano kuom ng'wono ma Nyasache osetimo mondo mi warad kodi e okinyi masani. An mana wuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, aod Ugenya, kamoro ni Ugunja, e gweng' mar Hawuoto, Owara ero Yesu Kristo. E, alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ eh, manitiere Dandora. An Dandora, but kanisa wa nitiere Ngong, kanisa wa nitiere Mel Saba, kanisa wa nitiere Kibira, but an to antiere kanisa wa ma Ngong. Koro Ngong kanyo, Kibira, Dandora kanyo iminyalo yuda. Nyasaye mondo omi ogwedhnau, Nyasaye mondo omi ogwedhna jaduong' Apostle Peter Chienga, mano jatenda kaachiel kod Bishop Leonard Odongo. Ogwedhna Lavenda Migosi, mano nyar Chief, Chief Migose ka a Awendo. Nyasaye mondo omi ogwedhe nya Lavenda, wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Ang'eyo ni sani ibet nena, Nyasaye mondo omi ogwedhi, win e loch kod nyalo kaachiel kod min Ken. Ruoth ma jaka korwa mondo mi ochung' kodwa. Oumna e, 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 joyalo te mag Holy Home, Charles Juma wuod Kabonyo mane wuod Kano, ob, e, o, jayalo Obunga mane wuod Bondo. Nyasaye mondo mi ogwedhna Okaya eh, kaachiel kod Evans wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Oumna David kaachiel kod Jakom Shadrack kaachiel kod Winnie wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. To moloyo oumna mama kanisa na dada Vincenzi kaachiel kod eh, eh, dada Josephine Agwa kaachiel kod Agwa ma jaode ka gin ma Kariobangi South ginyisa ni gineno Lolwe TV. Nyasaye ma jaka korwa mondo omi oumnau. Ogwedhna osiepna William Oteng, Paul Ogola kaachiel kod Calvin mago members mag Holy Home ka e kanisawa ma Kibera. Ruoth Nyasaye mondo omi ogwedhu ahinya. Ago erokamano ne jo Holy Home kuom chung' kaachiel kod chokruok manyo wan kod e piny Dandora. Nyasaye ma jang'wono mondo omi ogwedhu kuom chuny manyo ubedogo nyaka chokruogno nyo obedo chokruok. Kaka kamano ogwedhna osiepna Reverend Ayub Ouko, oumna minwa Nyalego kaachiel kod Oganyo Mawuora ka gintiere e piny Ugunja. To moloyo Nyasaye ma jang'wono aore e piny e, e, Mlolongo odhi oparie e jaod omera Edwin Odhiambo mano lowo. Nyasaye mondo mi oumna min bebi wane loch kod ng'wono mar Nyasaye kuom chandruok mar tuo mokale. Nyasachwa jang'wono biro kelo chang e sama owinjore. Ka kamano, janeno mar Lolwe TV, Nyasaye mondo mi ogwedhu ahinya. Ung'eny ma ok anyal tajou ka. Ruoth ma Nyasaye mondo mi ogwedhu ahinya. Oumna e James Okoth mano wuod Ndhiwa ka nitiere Ng'ando Reruta. E mosna senior pastor Ondego Mawuora. Wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Oumna Peter Oyamo kaachiel kod Dana Beach ka gintiere e piny Kibira. Nyasaye mondo obed jaka kodwa. Kaw namba nani mondo mi gona sim warad kodi 0711 79 50 46 mano namba na mar eh, mar Safaricom wanuo ni 0711 79 50 46. Namba na mar Airtel be nitiere ka 0735 43 67 66. Gona namba ni Janeno mar Lolwe TV mondo warad kodi weche matek mosechandigo Nyasachwa jang'wono biro timo. Nitie jomosebedo janeno. Kaka kamano Nyasaye mondo omi ogwedhu wachak warad odiochieng' mar tich ariyo chakre saa 12 nyaka saa 12:30. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.